Jagaa bajet maduong' mar sirkal Margaret Nyakango yuago nok mar omenda e apisi mare. Nyakango nyiso od bura mar Senate ni apisa mare osebedo ka imiyo pok matin mar omenda, gino manyalo rocho tije mar ng'iyo kaka sirkal mamalo kod counties tiyo gi omenda mar jopiny. E bajet mar higa mar 2025 nyaka 2026 apisa ne dwaro bilion 1.6 to kata bura kod sirkal bilion 777. Chris Owino miyo ler moro. Jofwambo kod jo bura simar Auditor General Nancy Gadhungu bajet maduong' mar sirkal Margaret Nyakango keto apisas mag sirkal mosebedo kayako omenda mag jopiny. Apis Margaret Nyakango to yuago kech mar omenda ka olose nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne los budget. Nyakango otomo ywak kendo wacho ni sirkal osebedo kamiyo apisi mare omenda mapuot, gino manyalo thiro tije mar ng'iyo ka sirkal tiyo kod omenda mag jopiny. We have very constrained with resources. So we've been doing the county bill. So we do 15, whatever can get us. Right now, we've just finished 12. And we hope that this is one area that will be better funded because it supports a lot of other offices. E budget mar 2025-2026, apis Margaret Nyakango ne okwayo bilion 1.6. Kata kamano, od bura ne omiyo gimana milion 777. Then we have the 25-26 OCOB proposed estimates, and we'll be seeing that those estimates, if you look overleaf, Honorable Chair, you will see the difference that from 704 we had proposed a budget of 1.633 billion. I know many Kenyans don't even know that you have liaison officers in the county level. The liaison officer we have in the county has no furniture in his office. He doesn't have even laptops. He doesn't have the personnel that can even go around and verify some of the things that are happening. Wach mane omako dho senators, Nyakango wacho ni higni 6 nyaka ne miye lemo makamano pok oyudo omenda mar dhi e pinje maoko mar sumo rieko kod jowetene ma e pinje maoko. Nyakango medo wacho ni kata jotich mag bende ichulo osara matin kapuoyo, gino manjawo chunygi kod tich. Ever since I joined the Office of the Control of Budget, I have never gone anywhere. This is my 6th year now. I have never gone anywhere. I have never done any benchmarking. How will you bring our office to the same standard with the best world offices if you don't interact with them? E komachielo, Nyakango ogolo siem mager ne tend sirkal mag counties kod sirkal mamalo ewi gope, ka owacho nyaka giket mahino magi e chulo gope duto motelo ne chako chenro manyien. Kata odoko ni oganda jo Kenya osebedo kamiye maua kuom tich mare manyangafu mar menyo weche mag mibadhi e sirkal mamalo kod sirkal mag counties. Jagaa bajet maduong' mar sirkal Margaret Nyakango wacho ni apisi mare jotich gonyore gi pado kalure kod pok matin mar omenda ma piny owacho osebedo kamiyo apisi mare. Nyakango wacho ni mae nyalo rocho tije e kinde mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Ji abich owito ngimagi